Anyuola wede kachiel kod osiepe kawuono chope nyasi mar kopo mogik mar Kanja Waruru ma en owadgi Wachira Waruru, jatatije maduong' mar Royal Media Services. Mendino timore dalagi mayudore Chaka e kaunti ma Nyeri. Mosenindo Kanja Waruru omed ywak kaka jal mane jahera mane ohero kelo kanyakla anyuola kachiel kod osiepe. Jeso Duor gi ler mathoth. E gwenge mag Chaka e kaunti ma Nyeri, lit kod kuyo okwako anyuola wede kachiel kod osiepe e nyasi mar kopo mogik mar Kanja Waruru, owadgi Wachira Waruru, jatatije maduong' mar Royal Media Services. Mosenindo Kanja Waruru omed ywak kaka wuoro mane ohero minode, nyithinde kachiel kod familia mare duto. He was looking forward to years of retirement for me. Years filled with laughter, with travel, more cruises now that we'd enjoyed our first one. The joy of watching children and grandchildren grow. It's hard to believe that those years have been stolen from us, that our time together has been cut so tragically short. Kanja lived a full life, defined not by the years he spent, but by the impact he made. His was a life of generosity, adventure, and unwavering loyalty. He gave freely, loved deeply, and left a mark on every person who had the privilege of knowing him. Wachira Waruru oywago wadgi kaka jal mane oher gi osiepege kaluwore kod kit hera ma en bende ne onyiso osiepe. It's only after he passed away that we realized just how many people had a special place for Kanja in their hearts. We knew he had a big social network. We knew he knew people. But it's, as my brother Gitonga was saying, it's just now we are marveling at just how Kanja touched many lives. When Gary Mahihu and I returned from India on Sunday with Kanja's body, we were shocked at how many people we found at the airport. There was a parking and almost security crisis at the airport. So many people came to receive Kanja's body. The turnout at the church and the turnout today are all just a testimony of who Kanja is and how much he was appreciated. Osiepe mosenindo Kanja bendo yuage kaka jal mane ohero neno ka jomoko mor kendo thothgi ne ohero manye mondo konygi e sumo paro maliw. Kanja was a man that I consulted for every decision that I made in my life. We talked, we were friends, we were good friends for 60 years. And he was my wingman and a fundamental pillar in my life. Nyasino mar kopo mogik mane oyuor kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta, jakom kambi tudruok mar Royal Media Services Dr. SK Masharia, jalup jakom mar Royal Media Gadhoni Masharia, jatend weche tudruok mar Royal Media Freda Fune, jatend jochung weche Linus Kaikai, jatend migao mar pur Mutai Kagwe e kin jotelo mamoko. Mosenindo Kanja Waruru oyuag kaka jal mane ong'eyo riwore kod ji duto ma ok odewo hikgi kendo kit mor gi buonjo mare biro dong mana kaka rapar. If I had not met somebody who knew Kanja and whom I sent and came, it would never have happened. He's sorry that we have never met again, actually, because somehow my movements always get limited. Kanja was indeed an incredible man. Kanja was a man like none other. He would fit into any sector of our society with ease and make you feel comfortable in any scenario, in any occasion. For the many insights about this man, all those letters he wrote, one thing that was constant is they were always about someone else. Is Mageria okay? Is Gitonga okay? Is so-and-so doing this? I think here lies a great human being, a person who cared for others and family. And I think that is his greatest legacy.
Kanja Waruru nowito ngimane tarik 23 dwe mar achiel higani e piny India, kama noyudo thieth bang' kane oyude gi tuo kansa. Kata obedo ni wuodh Kanja Waruru e piny kae orumo kamano, kite mar bedo jahera, jal mane oketo familia mare mokwongo ne moheo kata ngimane, pod ibiro bedo kaka rapar ne wede, anyuola kaachiel kod osiepe makoro weyo chien. Joyce Oduor ne Ramogi TV, Kiganjo, Nyeri County. En sigana no ero mabende koro terowa e yueyo mokwongo e weche manyien mago imore kuma bende antiere koda moko kuom ote magie Facebook page Beatrice Nicholas erokamano ahinya kuom ote